Mombasa, oganda onagi kaunti wa Mombasa ne obagoromo kendo walo jago magikoni biro telo negi weche mag siasa. Kaachiel kod chenro mag dongruok e kind oganda. Ma en fuok magikoni sodong' nono nyaka ne jaduong' Okoth Waudi manero wiyo nagi duto kadho nam chumbi na wito ngimane higa ma 2013. George Aoko nigi ler. En romo mane okelo kanyakla jotend riwruoge mag onagi e kaunti ma Mombasa mar walo jago magikoni gimiyo osimbo mar bedo jaloso mar oganda Luo Mombasa e wi weche mag siasa kod dongruok mag oganda. E romono mane obagi e od bura ma Kisauni ma bende no yuore gi jotelo mopogore, ja ohala Paul Odhiambo emane osiri thuolo no ma bende okoni oikore ne mar tayo oganda Luo Mombasa. Gab maduong' mwaneno mwadwa close en bedo ni ji osepogore, osetamwa yudo kombe mag kisiasa mwadwa wabedo go Mombasa ka, mwadwa wayudi wabedo ga jeti oganda, mondo bi wabed kaka jomoko bedo ma jogo kora Mombasa ka. Mane gab maduong' mokwongo mosebiro ka chando oganda marwa ni. E Mombasa ka wan joluo wan gi kura mang'eny, wan gi 16%. E ODM wan gi more than 70% kaka joluo. To wane wago kura ne jotelo man kagi. To wan ema ok wanyal bede itelo. To wane mwaduogo wabed kakoro waonge kod economic empowerment. Wasebedo ka waonge kuma watenre. Nikech ka wan Mombasa ka, ntie jok maneno ni wan Waswahili. To Waswahili be kochopo kama ntiere migao. To giduoko wani koro wan wabara. Kwa hivyo this initiative bro miyo wa platform kaka wan Luo Muslims in Mombasa. Bedo achiel kuom jowa ma onagi mantiere Mombasa kae. Gikoni gin kod geno ni ma koro dhi kelo lokruok e weche mag telo kod siasa ma Mombasa, ma gikoni osebedo gi tungni nyaka ni jaduong' Okoth Waudi mane otelo ne onagi kadho nam chumbi wit ngimane higni buora mosekalo. Aneno ka chama mantiere mar ODM nago wato wanonagi. Chama mar ODM nago wato wanonagi. To wabiro chieng' dichiel ni Paul Odhiambo Pasakon ema koro waketo mbele. Kaeto wachak waketo Betty Sharon kaka secretary. Makanyo koro kwa uoge. Mombasa kairi wasebedo vitabu mang'eny kabisa kochake 2013. Ne wan gi jatend miluongo jaduong' Okoth Waudi Nyasaye nokawo. Bang' ka Nyasaye okawe wasebedo kwa ngaika wuotho kod gi koni kwadwa ng'ama nyalo kawo kare. Ni wan e Mombasa kako ochakore sani to Odhiambo Pasakon ema biro bedo jagol wach kata jawach e lo joluo ma Mombasa ka. Kata kamano, gikoni ma ok dhi rocho chenro mag buch mamoko mag joluo mosebed kitayo gi jotelo mopogore. Jowa osetigo jowana siasa maduong' kabisa nikech waonge koda kiongozi marwa manyalo chung' kodwa e duond onagi ka. To kawuono wayudo kiongozi. Wabiro luwe, wabiro timo gimoro amora. Ma ng'ata ma koro dwa kata ni mondo bi chur odonj kuom joluo mondo yud gimoro nyaka luw jaduong' Pasakon nyaka dhi e ofise. Paul gi kwecho. Wadwa nabed ng'at achiel ma ka wachuo to joluo wang' achiel ma ok ong'eyo ni en ng'ani aka machielo. Kopogore gi siasa, maino gikoni gidwa kete chenro mag siro ohala to kod somo paro e wi kaka ginyalo dongore. Mar ariyo en economical. Nikech jogewa bedo gi sida ka gisemiyo ji kombe kose yier ji to iketo gi tenge. Koro bende to tero wadom no wang' gibede iye mondo gibed gi economic empowerment. Mondo jogo mano bed fronted mano bed mbele bedo gi ywa bad jowetegi. Koro mae biro miyo wa platform wanyalo bedo godo piny gi ng'ata ma dwaro telo to mondo wabagend kode kendo mondo wawinjre kode wayud gik ma wadwaro. Koro wan gi jatendwa wadwa miyo wa duol achiel. Omiyo wawacho ni bura ni en bura ma very successful. George Aoko, Ramogi.